Agone Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono kane jatelo penjo ni bende wan gi wendo to na koni an ok an wendo to an gi erokamano madwago odiochieng' ma kawuono. E nyinga iluonga ni Freda Okoth. An nyar Kano ma apondo Kochogo. Kanisa mara kuno en St. Christopher Ahero Parish. Tatedo mana Moroni koni. Kendo the same Kano. To adwa gone Nyasaye erokamano ahinya nikech rit moserita godo. Odiochieng' ma kawuono aparo jaoda mane otho tarik 8 to waike tarik 22 kawuono, kaka kawuono Saturday. Omiyo Nyasaye oserita, nakawo mana Isaya 54 mawacho ni jok ma chuogi onge to gi nyithindo ma orphans gin mage. To nakawo wachno e chunya mabedo mamor kabisa. Noyudo ka Ruoth osewara manang'e Nyasaye ka an higni 45. Omiyo kata mana sani pod aduogo go erokamano. Ne wan gi jaoda ni eni kane wan kode to ne en ng'at ma ne jahera. Kendo kane gimoro chwanye mochwanyowa kode to obro mi onyo kiseneno ka wang'i ger to obi kata mana chwanyruok moro thala achiel. To bang'e no to sewayo mana wachno. Ok ochako pare kendo. Koro kata ka ne wadhi kata party ema wuoyo marach kamano to kochopo to ka host karomo no to wacho niya, meet my wife. Tamba adokne wang'a naseywe maler ok adwa ni mondo jogo ng'e ni wachwanyore kode. Tako ni pleasure to meet. Kata ako ni to karo hera makato gine kendo ka dhi tich ineno ka jomoko ka wuotho gi chuogi ei matoka to giywa mana dhogi ka giparo kata gimoro mane gichwanyore. To jaoda ni en ne wanyiera kode kendo tera ka tich. Kendo en ma gimomiyo nakwongo ang'e ni karo dwaro adier opuonja mana riembo mtoka. Kaeto ka dhi ka koro watimo arus mano yudo ka koro aseng'eyo riembo mtoka. Koro ka dhi tich to tera moweya mana kama MD mochung'i emoweya. Koro kogomo duogo dhiyo ka sirikal kuma nondike. Omiyo apare e yore mang'eny. Chiwo onyo matin ne mon wetewa ma pod nigi jogi, wamigi luor kendo wamigi duong'. Kare gin ang'o e head marwa kaka Yesu en head mar ang'o? Dichuo. To Nyasaye emoriwowa duto. Agone Ruoth erokamano. Ang'eyo ni pod obiro medo rita kaka oserita ni eni. Kendo Nyasaye mondo ogwedhu gi mago e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. Thank you. If I can just talk a bit in English, because I find I'm very easy. It is very easy for me to speak that one rather than even Swahili. Where I went to school in secondary, it was Uganda Girls, where we were with Mrs. Jacom, the present one. And anytime I speak English, our headmistress was Miss Churchill. And anytime I speak, in fact, most of the 2 of my sons are in America. And sometimes I go there. And when I speak there, I just speak like an American lady, you know. And it is very neat. Even if I have any problem and then I go to the police station, they usually tell me to write my own statement because they see that I'm very, very fluent in English. Because as you know that the Lewis people, they are called the people who remained here, the UK. And so I'm also from United Kisumu, you know. And so I'm so happy. When I'm told to speak in English, I don't fear anything because I find myself very eloquent in whatever I say and whatever I do when I say it in English. Thank you. May God bless you all. In Jesus' name. Amen.